Machiegni kendo nya Ramogi. Ijiwo jonyuol mondo obed machiegni gi nyithindgi kendo ging'i gik ma gitimo e mbui ka gigeng'o gik kuom tembe kaka rocho ratichgi e yor mbui gi mamoko. Jaod gavana ma Isiolo Habib Guyo kane wuoyo e nyasi mar odiochieng' mar dhialo nyathi Afrika e paw Tisendo bila ma Isiolo nonyiso jonyuol mondo otang' gi nyithindgi ewi ngima mar mbui ka oseyo ni mbui osebedo marach ne jogo ma ok ti kode maber. Jo nyithindo mondo oti gi mbui mana ka japuonj omiyo gi tich mar somo, kata mano bende jonyuol owinjo onon gima gitimo. Shughulikia haki za watoto wetu. We have free and compulsory basic education. Na hata ikiwa hivyo, miaka 2 iliyopita tulikuwa na watoto kama 21,000 Isiolo kulingana na research ya UNESCO ambao hawakuwa shuleni. Tumeshikana na UNICEF na tukaweza kurudisha watoto 4,800 shuleni, na wengi wao wako shuleni. Nyinyi watoto wazazi wakiwapatia simu, hakikisha umesearch ile kitu mwalimu alikutuma usearch. Sawa? Sawa? Nothing beyond that. Usearch ile kitu mwalimu amekutuma, umrudishie mzazi wako simu. Na pia wewe mzazi, ni jukumu yako kuangalia ile kitu mtoto anasearch. Usimpatie simu uingie jikoni. Hata ukiingia jikoni, jukumu zetu ni mingi, ingia ukiangalia right left. Sawa? Kwa sababu hii simu iko na mambo mbaya na iko na mambo mzuri. Simu iko na mambo mbaya. Nyakura Ramogi nyithindo